complete the project. Migao masomo dwaro kelo lokruok moko mabende geto lokruok manyien ratiro gi thuolo maromre kod nywako ji duto e sekta mar somo. Elo jatend migao masomo Julius Migosa, director mar weche somo Anna Gachoya olero ni thoth skunde mag nasari kale midhiero mar nok mar jopuonj emomiyo thoth jopuonjre ok yud chenro mag somo e yo makare. Kata kamano, Gachoya owacho ni sirikal dhi nyime gi keto chenro makare mabiro neno ni onge ng'ikruok moro amora e lai mar somo mano mar CBC ahinya to ne jopuonjre madonje skunde mag senior kowuok e grade mar 8. Olero ni migaono biro neno ni japuonjre ka japuonjre oyudo thuolo e skunde mag senior. Bende jopuonjre mabiro bedo kod pek mar omenda kata pek mar chulo school fees. Gachoya wacho ni migaono mar somo biro chulo negi sir kamae en yo mar neno ni jopuonjre duto oyudo thuolo mag somo. Bende dwaro nitie mar keto maino e sekta mar somo e pacho kae kaka yo mar neno ni jopuonjre yudo somo marang'iny ni malo. En wach mabende ne otwage romo mane okelo kanyakla jodito e sekta mar somo ka bende ne gitwak ewi midhiero mokwako sekta mar somo e pacho kae. Laktar Kila Dato mabende na pisa ka riwruok mong'ere kaka Aga Khan University Education Foundation olero ber mar bedo kod chenro makare mag bero rang'iny mar somo e pacho kae. To korka kore jambetre Amina Mauji mowacho ni thoth jopuonjre kale midhiero mathoth gino mosemono gi bedo kod thuolo mar yudo chenro mag somo e yo makare. Mauji okwayo jodito e sekta mar somo mondo mi oti kanyakla e neno ni giyudo yo matieko midhiero mabendo kwako sekta mar somo e pacho kae. Wadhi wechego mag siasa.